Kanye County ma Kisumu kae bag twaka koda jodaka ma kama intiere mar mondo mi gingiswa ne to ginto wach mar usuru ni ginene yo machalo nade. Millicent. Ero kamano inya Joyce, achiel kachiel kwa wuok e gweng' ma Usoma mondo mi watwak kod kotengo kod thor wach ma wan go kinyi ma kawuono mbakoromo kotengo kod wach osuru manenore ni sani obembo jopiny. Ma bende adwa ni awuo kod jopiny ma kaendi mondo ginyiswa pachgi mondo ginyiswa to ginto ka ging'iyo kotengo kod weche mag osuru ma sani nitiere NSSF, nitie pay, nitie VAT, nitiere mar SHIF ma bende sani omedi. Ngimagi chalo nade mana machiegni kadwa ni alos kodu mana mapiyo piyo unyalo mana choru machiegni kaendi mondo ulerna ni to kaka achiel kuom jopiny ma Usoma kaendi sani waneno ka weche osuru chal ka gima obembo jopiny. Ahinya to waneno ka kopogore kod machon kaka ne wan gi NSSF, pay kod VAT, housing levy benika, SHIF benika. Inyalo wachang'o kotenore kod wach osuru kotenore kod otese kata king'iyo salary mari ka sama iseyudo pesa kogik miso dwe. Nge kameri chagi nyingi wawa makni ginyinga iluonga ni Elizabeth Mbori. An jadak ma Usoma. Ka wadwa wuoye wach mar usuru masani ni, wach mar usuru obembowa nikech wan gi udi wachulo, wan gi land rate wachulo. Koro kata ni puonjo nyathini to nyathini no ok nen ni puonje, onyalo wuoyo ni kowacho ni mama gik machulo ng'eny ma koro onge kata pesa ma akowni. Koro wan wasika sika jomodhier to nyithindo bende ne wapuonjo, wasika sika joma chandore e Usoma ka to nyithindo bende wapuonjo. Gimoro biro kanisha gisi SHA ni kati timo registration ok ochop maber. Koro kidie ginene, kidie thieth osiptal iyudo ka nyingi onge system, onge kaka iter jatuo ni mondo timne nade opuo thiedhre. Koro iduogo gi jatuo kendo kileo go nikech pesa bende ionge godo midhi chulo, nikech kok idonje SHA kata SHI to ok thiedhi osiptal. Iduoga duoga ka in jatuo, kech bende negi nyathini iseoro, nyathi be onge gima yudi nikech chulo osuru. Inyiew sabun ichulo osuru, inyiew alot ichulo osuru. Koro osuru oromo chunywa, waonge kaka dwa tim. Jo sirikal mondo timwa nade ong'i kaka nyalo timonwa, waonge kaka dwa tim. Wan wasebeto mon moti to wadhier bende, dhier gi tuo ok nyal medre. Ero kamano inya machiegni nyalo wacho ni kamera chagi nyingi. Nyinga iluongo Dan Samuel Menya, awuok e gweng' mar Usoma. Usoma ka wasebedo gi tich matek sana, ngech kaluwore kata gi MCA marwa manwatero, yore wantiere go ka yore rach. To kata kaka ne gi watero gi pok neno gi kata ka gitamora moro timore Usoma ka kwano gi. Koro wabedo ni to ka osuru be inyowa ka kanwatero jowa gi dongine monego bed gi koda. Ni mana gine campaign magitimo gin gitimo mana campaign mana mar tero weche moko ma mbele mar ng'iyo kaka Raila timang'o magi gik magidhigo mbele. To wan jopiny kama notero gi to ging'inwa dongruok e bwo Usoma kae. Koro moloyo akwa jotendwa manwatero ni mondo mi gichung'e kodwa, wahinyore warito gi ni ka koro kochopo odiechieng' ma gibiro dwaro kendo gibiro duogo irwa, to wan gadier ni ka giduogo ma en tam mogik gibiro chamo mana achiel achiel mondo mi wang'i mondo mi wayud jatelo manyalo chungi Usoma. In kaka kaluwore gi tich mitimo osuru obembe yo machal nade? An kaka an jago apiko, osuru obemba ngech kine gimoro amora midhi nyiewo osuru ng'ada, moloyo mobe kidhi goyo osuru ng'ada. Koro antie nyaka nyithindo madhi skul to osuru pod ni mana malo, otama kata kaka nyalo timo, kata ng'ama nyalo ringo midhi ire manyalo konyi onge. Koro akia kaka Usoma ka ochung'. Ero kamano inya machiegni. Ero kamano. An iluonga ni Lea Ugonda, an nya Usoma ka kendo ma en dalawa. Koro abiro an gi mama tuo, abiro mondo mi akawe ndatere osuptal. To mana kaka osewachi weche mag thieth nikech mama nyocha wachulo ne NHIF. Kendo NHIF ni nyocha dhi kodwa maber nikech en gi tuoche ma iluongo ni chronic illnesses, tuoche mag pressure ang'o. Koro kadwa go simo to japiko tere osuptal mano yiero titimruok nade osiptal dio ok nyal thiedhe nikech pesa nwachulo ma NHIF nopong'. Sani koro ing'eyo ni NHIF timre nade, onge warejista, wasetemo rejista chakre nyoro nyabika, onge kwatero pesa be otimre nade, onge nikech an yuan na jatich to ticha matiyo no msara ayudo no ing'ade house levy, ing'ade onge gimodong' ofuku manyalo thieth konyogo kata mama na sirikal ni joma chal kaka koro mama na gi ng'eni watho to wadhi tho wate itho jonyuolni gi nyithindi nyaka be ko chutin save
to kar mondo mi giduok piny ka mondo ging'e ni jopiny ywak go. Nyocha tero nyathi be matin ma ja higa abich, nyocha wan gi Linda Mama, nyithindo mane bwo higni 5 e sirikal mokalo ni nono. Sani ka nyocha odhi ogona simu ni dwaro siling 100, siling 500 nyathi ma dweche 5. Koro manyiso ni kara wachomo kanyi, sirikal ochomo kodwa kure. To jotelo mane yiero ka gibete bunge to giloso mana weche makonyogi kaka igolo Gachagua, mago ne gitimo maber ahinya. To wach nyo manego waka wach shani nikech awinjo kata ka giwuoyo tiwacho ni gigo oseloso to system no ok ti onge gimoro amora manyalo konyo ji. Koro kaka an sani kaka Tij Mama notimre nade, otama pesa be nyasa chulo, atimo nang'o koro. Erokamano. Machiegni minyalo wacho ang'o wach osuru kaka jalno matiyo? Mokwongo an iluonga ni Dorothy Atieno, achi gweng'ni. Mokwongo gima nyalo wacho mahinya ahinya wan mon matindo e sani wanyuol chien kucho nyicha watiyo gi kadi mar NHIF. To sani kidhi e osiptal tinyisi ni dog chien to bende chak jipanga chon ik pesa midhi ikori kaka kinyuol. Koro wan gi tich matek kaka wan mon matindo wadhi dok nyuol e udi to wadhi kelonwa chandruok. Mano e gima nyalo wacho. E wach osuru nyalo wacho ang'o kaluwore kod ka kit ngima midago gigo ma ing'ado? Wach ushuru to inyowa kata kidhi mane duka to en ushuru, kidhi e skul to en ushuru, kata mana pesa kioro to nyaka ging'adi. Koro wainyore wan piny kae. Mana katieko mapiyo nyalo wacho ang'o weche mag osuru, NSSF, VAT, housing levy, chief, SHA? An iluonga ni Peter Madero Gonda, am jadak mar Usoma. To wach mar ushuru inyowa kabisa nikech kata mana NHIF SHA ma iwacho ni kata registration mare ok wang'eyo maber kaka chalo, nikech en gima kirejista tiyudo ni ka in gi chwe ei ot tichudo mopogore gi ng'ato machudo. Koro jogi onego losnwa maber ahinya. Sirikal nowe ni sirikal dhi konyowa maber, to kar wayudo ka enena wan ema kendo koro giloko ginene, koro waywak kanyo ahinya. Sani king'iyo payslip mari inyalo wacho nade, bende inyalo timo gigo mane inya timo chon kaluwore kod kit kaka ning'ado osuru chon gi sani? Ok wanyal nikech kiyudo payslip iyudo ka ong'ade saidi ma ok inyal, nikech king'iyo kata mana kigolo kata mana yore thieth, skul gi kaka nyithindo ginene, ngima ohingowa jokama, ngima ohingowa wan mana gima waywak. Mana kamano Joyce, winjo paro mopogore kowuok kuom jopiny mawuok e gweng' ma Usoma kiwinjo ka giywago weche mag oshuru ahinya to kotenore kod wach mar SHA kod SHIF magiwacho ni tiyo be ok oti malong'o ka idhi e ute thieth to ieno bende korka sirikal e wi oshuru bende ing'ade ne jogo mosetemo andikore mondo mi gibed achiel kuom jogo matiyo go kumba mar thieth manyien mar SHIF kata SHA. Omiyo ywak gi maduong' en mana mondo sirikal ong'ane kaka nyalo konyo chumi ma pacho kaendi mondo oshuru owe bembo jopiny. Kionge penjo taduoko ni studio mondo idhi nyime kod mbaka oromo mar oshuru obembo jo Kenya. Joyce Ankuomi. Kama na